Bang' rito kuom thuolo mar dweche buora, oganda jo Kenya kod jogo ombulu milion 22.1 ne oyudo thuolo mar winjo chenro mag jolar tend piny kokalo e twak mar ratil mar dayo dho jolar komno. Kata kamano, jopiny ne ok oyudo thuolo mar winjo ajenda mag jalar tend piny kod otiko mar Azimio Raila Odinga kod nyawadgi mar Roots Party George Wajackoyah bang' jotelo ariyogo ng'anyo ne twak makamano. I am not going to unless we are four. Raila ne orem chopo e twak manyoro e gino ma owacho ni ok onyal twak kod jatelo machilo mag mibadhi omieno. Okang' ma kamae ne omiyo jalup jatend piny William Ruto thuolo mar twak kende. E twak madhi nyuolo paro mopogore opogore, Ruto ne owacho ni piny owacho ne ogolo obila masanja e counties mag Laikipia, Elgeyo Marakwet kod Baringo kaka yo mar miye kum, gino ma oseketho chal mar arita kwe e counties go. Ne omedo lieko ni piny owacho ne paro ni odhi tiyo kod obila masanjago kaka jolweny mage, gino ma osemiyo oganda mathoth owito ngimagi e lwet jonjore. The withdrawal of the National Police Reserve was really an unfortunate act, but because it was intended to punish William Ruto, never mind that many people lost their lives, is a real tragedy, but that is the nature of our politics in Kenya. Kata kamano, jalony e weche mag siasa Charles Midenga e twak mare achiel kachiel gi Ramogi TV okwedo wach ma kamano ka olero ni josiasa ok onego rwak siasa e weche mag arita kwe. Penjo mag weche mag security gin weche moluoro Kenya mzima mok onego bed ni ng'ato tugogo. Kaka nowachono en gima onego bed kata ni itimo investigation mondo ong'e ni to eto ong'e nade ni sirkal ema ne gete gi police reservice. Kes nowacho ni sirkal wacho ni police reservice go ni militia mage. Tiende ni sirkal wacho ni polise manoter kachaga ni Ruto ne dhi tiyo godo kaka jolweny mag. Mano wach maduong' miwuoro. Ruto bende ne owacho ni chal marach mar uchumi ma pacho kae ne okel kod mosruok e kind jatend piny Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga ma owacho ni ne othiro chenro mag piny owacho. If you look at the four pillars of the Big Four plan, one of them was agriculture and food security and nutrition. Unfortunately, that plan fell apart. It was actually sabotaged. Jata chenro mar twak manyoro bende ne oketo Ruto e mbero maliet e wi weche mag yako lope ma osebedo ka itudego e kinde machien. Kata kamano, Ruto ne oramo ni oler ka pamba ka ochiwo ranyisi mar lowo mar Muteshi ma owacho ni ne ousne e yor miriambo. I was a victim of fraudulent sellers of that land. What the court ordered me to do was to pay for the 3 years I had occupied the land. And they calculated and said the income from this land would be approximately 5 million shillings for 3 years. And that's what I paid. The people who sold the land to me were taken to court. Wach machielo madhi weyo jopiny kod penjo mathoth en chung' mar William Ruto e wi dams mag Aror kod Kimwarer. Ka odwoko penjo, Ruto ne okayo lake ni onge omenda moro amora mar jopiny mane olal e mibadhi mar Aror kod Kimwarer. Ma en ataro kod chung' mar apisi maduong' mar okwach kich kod duol makedo kod mibadhi e pacho kae ma duto ne oyango ni omenda maromo bilion 21 ne olal e chenro makamano. I don't believe any money was lost. And even if money was lost, people should be taken to court. Ogai mar Kenya Kwanza bende ne onyiero paro mar jalar tend piny kod otiko mar Azimio Raila Odinga mar yawo twak manyien ewi chenro mar chulo gope ma piny Kenya nigo. Kaluwore gi Ruto, piny Kenya nigi nyalo mar chulo gope mage ka bende oseyo piny owacho mar Jubilee kuom keto omenda ma korgi odhaw e chenro mane onge bajet margi. We have said we will first slow down, put the brakes on borrowing. Number two, we will put brakes on unbudgeted projects. In fact, that is the biggest source of our problem. Projects that are not within the budget. Okil Kamaloka Charles Midenga yango ni bagni mar Ruto kod weche e kinde twak manyoro nyalo maye ombulu ka bende osiro lwedo okang' mar Raila Odinga rem chopo e twak manyoro. Koso mar dhi Raila nokomaye ombulu, koso mar dhi Raila nomiye pod en gombulu nikech yo mane Ruto odhi kuchocho to gi kaka noduoko penjo, dhano ne nigi to gi kaka no oduoko penjo, noduoko penjo e yo mok owinjore. Koro wanyalo wacho kendo ni kaka Ruto nowuoyo ochako medo Raila ombulu. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.